Bedo ni en bad sirikal, onego bed ni ochung' kar kende kendo onego bed ni otiyo tijene kochung' kar kende. Kata kamano weche mag siasa ma Kenya osebedo ka donjore e doho kendo kata ka e kinde mane Martha Koome ne kawo apisi to anya paro ka jatend piny William Ruto nokawo telo kasto ondiko jong'ad buche ma bende ne olewo oko kuom thuolo moko. Ji noparo ni mano ne en achiel kuom yo mar go dhoge bor. Bende waparo ni samoro siasa osedonje, nyalo bedo ni odonjo kuom Koome kata Ahmed Nasir ma koro dhiro Koome mar mondo mi ogwe tawo. An anyalo wacho ni jatelo ma Martha Koome osebedo ka odonjore sana e gige siasa. Ma wachni kichako ng'iye to odonjo chon kata king'iyo kaka ne jatelo mokalo Maraga ne tiyo e doho. Nogik kama koro migosi Uhuru Kenyatta notamore ni ok o swear in jok moko mane osepuodhi ni nonego bed ni iketogi kaka jong'ad doho. To en noyie, no, noyie ni mondo okawe akawa gi jo executive ni ong'ama rach, lakini nokodhi nindo piny kata go, go chonge ne josiasa. To kwachak waduoge Martha Koome, king'iyo higani gimoro dwe mar ariyo, gimoro dwe mar ariyo dwe mar adek higani, ne gikuong giyware kabisa gi ker ma ker wacho ni idhi ng'ad tiendu gi weche ma kamago mowacho ni ok dhi miu pesa kaka udwaro no nikech un emuketho pesa. Kasto ka nokawo ndalo aparo ni ariyo to nonene kodhi State House. To ka bang' meeting mar State House ni, gimokwongo timore iwinjo ni joka te owach ni dhi bedo sworn in jok mane osetam kande. Gimachielo mochako timore, ochako ochako chikgi ni koro idhi chiw pesa, ochako chikgi geche manyien. Koro ineno ka en gimoro ma oneno anena ni en onindo piny ne jo executive mondo otim atima kode gima dwaro. To ok wanyal bedo gi doho ma ineno ka kodhi State House koro ka giyudo gima gidwaro to katiba to keto gima iluongo ni judiciary fund monego bed ni giringo independently. The moment ma koro chako weyo timo gik moko independently, kata kawuono ema ne ging'ado bura nang'o, to aneno ka burano odhi ne state, odhi ne sirkal, to an ema ne aywara gi sirkal. Onge kaka anyalo yie ni burano nong'ade maber nikech aneno ka jogi samoro amora ma giromoga to nitiere goodies moko mabiro negi. To an onge chieng' mabiro rome kode mondo an be koro gik moko chak birona. Erokamano iwacho.